kawuono podwa medo twak otudore kod Ling'any mano mar Prime Minister machona ma pacho kae mosenindo Raila Odinga. Odiochieng' manyoro piny Kenya ne ohingo nyasi mar Mashujaa Day. Kata kamano ne waneno ka nyasi makamano jatend piny Kenya William Ruto ne oyango kata ne owacho ni nyasi mar Mashujaa mano mar odiochieng' manyoro mano timore alap ma Ithokwe Stadium e county mano ma Kitui. Ne en mano mane iyango godo thuona marwa ma pacho kae mano mosenindo Raila Odinga. Kendo nyalo wacho kod dongere ni Mashujaa mar higa mar 2025 nobedo dedicated ne mosenindo Raila Odinga. Nyakwara Ramogi Juang mano kachiel kod puoch kachiel kod pak mamoko kod Ling'any mar Raila Odinga oweyo e pacho kae e mwadwa twake. To twak maket kod mae okabibedo godo kenda. Antiere kae kod welo ariyo. Wendo wa mokwongo nitiere studio marwa e county ma Kisumu mano Ambrose Weda ma en okil kamaloka kendo en janon weche mag siasa. Oyawre Ambrose Weda ichiw nade county ma Kisumu kendo machiegni network Ambrose. Erokamano ahinya Haya Musainya Ambrose Weda wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi kata kamano wabedo ka watudore kodi kata waloso tudruok makamano kaita wabedo ka duogo iri e kinde mwadhi mbele kod twak. E studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kae kod Tom Nduku janon weche mag siasa. Oyawre Tom Nduku ichiw nade okinyi makawuono kendo machiegni network. Oyawre mang'eny kendo wachiw apodi waywago mana wodwa. Manyocha jatendwa kendo jatendwa e party jatendwa e Kenya kendo koro ng'ano manyoso bedo ng'ama duong'. Omiyo wagoyo bende ni sirikal mar Kenya erokamano kuom ketonwa mayot ting' manyodo tamo kaka jo ODM nikech an antie ka jaduong' Jaramogi onindo to welo manyo biro iko jaduong' Raila nyano an ka ng'eny motamre gi nono gima dawachi ni welo nyo biro makara counties wa mag piny luo nyocho ni waber gi rieko mang'eny mondo warang ni ng'ato bilo gimoro nikech nendre nyowa ywak ma kato tende nyolor to Matine ni wanyalo choni gik moko duto no chung e county ma Siaya kata bondo e county ma Siaya. Gik moko duto nyo chung ma rieko manyago kacha en ni kata wajumbe wagi osebedo ka goya rambe ni CDF inyiewo tente timang'o kara nyoche ni waberi rieko mang'eny mondo sama welo donjo to waket tent ma inyalo bilie gimoro ikona ka kona mondo somo koro jidonje pap to jidonjo ka igi ber nikech koro nyano wang'o ni wendwa mang'eny manyo biro moko seche moko nyako ido gimoro kendo anyawacho mpango mane wan William Jaramogi kara ne jakomo timonwa maber nikech ta jo Coca-Cola no luongi mane uso pigo soda gigi nyodwa dwanyo matin taparo nikech ywak nyobiro mang'eny koro moko to wanyalo mana puonjore but mane gima nya neno manyodwa hinyowa matin nikech kare jaduong' nyocha nego siepe mang'eny kendo gwelo mang'eny to maena challenge ni home counties mamawa gisobedo ka watimo rambe mang'eny ni ji to nyoka neno ka nyasi mar odwa mako piny malong'o koka gago nikech jogi nyo wendwa mano nego beni rito gi makare kata bedo ni ji ne nitiere kod late. Yes, nyoko nego warang gik magikelo nyo nego wan mwaritgi magikelo go to nye nyalo loso welo kadhi nyime koro mane ng'ikruok manyadwa nene matin nikech koro ibiro nwang'o ni jowa moko seche moko nyalo sewa to mak mana ni kamano timore to wagoyo mos but en puonj makare kendo anyalo kwayo
To bende wanyalo wacho ni adwa mondo mi mak parono gi kanyo kwayo machielo ma intiere godo adwa ni mak parono gi kanyo wanyalo wacho ni lien Raila Amolo Odinga kata to mano mar Raila Amolo Odinga en gino mane otimore apoya nono to bende kaluore kod kaka ne ochiwo seche matin ni ohike bang' seche 72 seche moko no miyo ji obedo kod akirikeke makoni kod kocha ji obedo kod koso bedo kod rieko mano mar pangore kata chanore yo makare kalo ni gik moko ni timo mana mapiyo piyo mar mondo mi dwaro mare mogik mar kete e kar yweyo mare mogik otimre kaluore kod dwaro mare kata bedo nosenindo makna mana parono gi kanya ng'eni nitiere wach mar ariyo mane dwa wacho ing'isa ni wadhi e kaunti ma Kisumu mano Ambrose Weda okil kama loka Ambrose Weda rwakini machiegni e twak mar okinyi makawuono ang'eni nyaka ne walala Prime Minister machon mapacho kae Raila Amolo Odinga pok yudo thuolo mano mar biro twak kodwa e studio kae achiel kachiel okinyi makawuono ka wachako Ambrose Weda dago mar mondo mi amiye thuolo mar mondo mi bende kinyalo ywak kata inyalo paro mosenindo Prime Minister machon mapacho kae Raila Amolo Odinga e yo machalo nade Ambrose Erokamano nyikwara moga juang kamoro moro maunti ya moso na Europe pake praise the Lord ang'eyo ne kama wantie sani en kuyo mang'eny akaw thuolo ni mana mar dhi nyime kawa wacho ni Nyasach kuyo Nyasach hera Nyasaye manogolowa kuma ne wantie mokelowa Kenya ka omed tayo oganda Luo omed tayo Kenya to maduong' ahinya ota mama Ida gi nyithinde gi nyikwaye nikech en wach malit en wach masaden an awuon ngimana nawe ni Raila Amolo Odinga biro dak machop 90 years en ng'ama no lose lost 10 years ka en detention omiyo he deserved to live 90 but kata kamano ng'ama nyuolo kotho he has left a very rich legacy. He was a great man, wonderful, loyal, strong na babo lo ng'ama nohero Kenya ana wuon kang'eyo dire mane wachake kode chako gi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga 1989 to peraboro wachiko ni my uncle ne accountant margi East African Spectre kendo ne en personal assistant mare kanye manarome gi Mheshimiwa Raila mosiepo donjo mang'iyo donjo no chopo dire moro mabenda yalo ne wadhi kamano mutegno manyalo paro ni chieng' moro ka jine Ford Kenya to jomatindo wacho ni ka Jaramogi osebedo jatend Ford Kenya to kendo nyathine moro ok nyal bedo ni be nimiyo come party to one jomane strong and young and highly educated manene jakom biro no ne waluonge no wadga kinyi nwakono Karaila en Karaila ka Jaramogi en ka Jaramogi kage tamo ba wadga kinyi e kom to gibi neno kwe machieng' moro ne wago koko mang'eny ahinya City Stadium mane makoro ne odhi ma compromise obed Raila oketi deputy director mar election kata kamano nikech no ng'ama bende otegno komno nochako koro bedo maduong' mokalo waruru kanja mokalo modonjo bakane koro Jaramogi tho samane Jaramogi tho ng'ama ni wang'eyo ne de kao kar baba mane de kao kar Jaramogi mane duong' mane Luo hero ni luongo ni Mheshimiwa James Orengo maluwe machielo ni luongo ni Professor Peter Nyang'nyong'o mar adek ne en Professor Umamuga ono Raila no ka ni Mauro Odinga majaneko majago koko magore gi ji so some of us believed in him, some of us walked with him along the way obedo mochopo makajaramogo setho wadhi nyaka Thika babang' mano ka weche mathika Ford Kenya bare dwa kon jaduong' wuogi jatelo nyeo kao party kuom ng'ama niluongo no Ludhe NDP ore contest election Lang'ata dire chane Lang'ata wae Nairobi kwa the register kuonde mamoko so no en jatelo mathuon ne mane moro thuon otek kendo en very focused it a lot of things I learned from him being a mathuon being a focused being a mang'eyo kamodhiye kata tek kata omiyo Nyasaye oket chuny baba kama ber ang'eni ko wadhi mbele Saudi to dalane Saudi to gadaluo
wakili ka wadhi mbele koda shot marwa bende ang'eni wabo bedo ka kaluwore ni watu wako tudore kod Ling'any mar mosenindo Prime Minister machona mapacho ka Raila Odinga bende wabo bedo ka wawacho ni to en puonj mane makoro owewa godo ma in bende wacho ni nitiere gik mathoth ahinya mowewa godo mage makoro jogo modong' sani nyalo somo achiel ariyo adek moro kotudore kod kit ngima kachiel kod telo mar Raila Odinga oweye pacho ka nikech iwinjo kanya kata ka jatend piny Kenya William Ruto kinde mosebedo kwa yuago Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga wacho ni ma e jatend piny ma piny Kenya nokobedo godo the president we never had wabedo ka watuaka ni to en puonj mane ma Raila Odinga owewa gode pacho ka to Nduku nitiere kaka ng'adi kapok ne wadhi Ambrose Weda wakili ing'eni Weda go joma got a lot of history nikech diere no ne gidito nwa to wane joma ne gore koro gima temo wacho atemo mana luwo kaka kara jakom nyo challenge wa kaka joma ni home county mare kech welo nyo biro mang'eny kabisa kendo adwa na kwa acting party leader ne kaluwore gi gima nya neno cha ber mondo party mar ODM ma nyocho nego bed nitimo celebration mare koro kae beto celebration no koro nego time mana Siaya kiktere Mombasa mondo wakuong waket chuny jaduong' maber mondo wami jogi manchamie kora nyasi moro malong'o makoro ji nyalago kamor kawacha diere jaduong' nindo long live the king nikech jowa mang'eny obiro kendo nyegi nyalo muomowa to pod nyaka wachopi gima nyalo moro jaduong' Raila Odinga kama ninde nikech ing'eyo osiepe manyobiro ka ineno ka pod president ma Uhuru Kenyatta pod nukuno nyaka sani ngechin pod en wendowa ng'isi osiep manen go ikinde ga jakom ng'isi kaka nogeno kuom jakom nyodok kendo pod ang'eni ntie omiyo magi ng'iso wane jogo mosobiro kago en jakom kura kuom ndalo mabuora jogo mosochungo jakom osiepe ma jakom osomako okwanya rito go mana anniversary ma jakom koro bura chaka ber to bura maduong' onego lok mondo dhi kacha mondo wakuong waket jogi ma jo ODM gosiepe ne nikech ka winjo matut tano ang'one jakom nyocha dwa loso bura ni to thank everybody mosobedi ODM no matter kamisodhi kato bedo ni ne intiere ODM mokuongo tisedhi duon bura machielo nisodhi bura duon machielo kore dwa ni gigi wach kama spirit ne nitie mondo wachwak waluongo jogi oduoka President Ruto bedi ne wan kode ODM Balala Uhuru Kenyatta mondo koro wawuo malong'o from there I think ne idea maneno go may be born afresh ike jaduong' nyocha dwari o Kenya mane momine no kanyocha kore na peacemaker kuonde ka kuonde te momiyo be nanyalo wacho ka onge gi luoro ni nyaneno kama nywane liel ka siasa chapni mino wanka ngani wach ma wigi wil ni nyocha wasokalo kanyo wagik i broad based to wan gi Nduku mabende jakom ne dwa no ber fulfilled to wan gi 10 agenda mabende jakom ne dwa no ber fulfilled koro wan ntie gik moko mwanie past to ka jakom nyoido chance mar broad based to include Kenya mangima nyaka jogo mano ai party machielo mano konyowa Azimio koro ngeche ne paro ma jowan go cha is lost jowa nyedwa think nyodwa keto gicha ka gir luo while jakom to nyocho keto gicha ka gir Kenya koro moving forward jaduong' Oburu nyalo dong kaka party leader marwa to ng'ama nyalo bedo ne nego bahasha the message in the envelope
mar jakom to en Mama Eda. Magisani go pacha to en ka wadwa fulfill goal mar jakom to wanyalo urge President Ruto mondo obed very close to Mama Eda mondo wa achieve gima nene ni envelope mane ni building bridges mar jakom iwinja and broad based gini ngama koro nogo nikech jakom nyowewa abruptly nyalo na bedo mama kata buru jomodongi no oko koro nikech koko ng'eny dwaro ma ng'ato nogo ma nyocha nyisi TV kae ng'ata nugu story mare gi jakom nikech jakom nyocha wuoyo gi everybody kendo kane jakom ogeni to jakom nyalo nyiso kata joge gon manyna ng'ani sim to wuoyo kodi koro moving forward mondo gini kik lal and madwa na wachi very soberly mondo gimanya jakom dwaro ni kik lal. There is need for us mondo wa respect Mama Eda mondo wang'ene discussion mane manentie tang' mane jakom go president mane dwa konyo Kenya kata mane dwa konyo gando kaka Luo iwinja mondo wakwe gik maneno gi kendo adwa na warn most of the politicians gimama Weda wacho kanyono jowa matindo gi kiasomo siasa ne gionge gibiro nyoro to gibed MPs pogi wuothi gini koro kanye gidonjo bu gibed MP to giwene sama gichung jigoni gikoko chani gichopo ana otho gorengo ma wane joma ne loso rallies in this country until 2002 Orengo was the popular and ngamani jungen was to become a president. Samane kuro changes obeti Joyce. Things stand differently. Morengo ni mane kunyo nokta bunge. Mudava dine kunyo nokta bunge. So adwanu jo the most. Samagi mobile ne otimore Uganda they got back to strategize. Sanie makoro dwaro Archbishop Okoth. Sanie makoro dwaro Bishop Wasonga. And Bishop Wasonga got a lot of history, family marriage jaduong. Kekta woni gibende. Nena mang jok manu chung Ramogi e kinde manigero siasa Kenya ka. Wan go Professor Godia. Wan go jo amoko ma jo lemo motegno ma ilo e piny ma milambo. Gine masani one gi take role mondo gine ne mach madwa liel thuru ahinya ni ma joma tindo no koni joma dongo no koni jogo mosobodhi siasa bende no koni mondo kweye to mondo kweye en mana nwadhi nyime gi gik mane jakom loso go president ka to nikech jakom nyowe ji abruptly the message nyalo na bedo go Mama Eda koro ji omi Mama Eda respect mowinjore to watere i level moro monyalo reason mondo wa achieve gika mondo wang'e gima ne jakom dwaro kada gik mane dibed ni president ne gi chikre gi jakom kichan kaka ng'eyo ta ng'eni jakom ne dwa nikta leadership concept ma the country president to change ng'ama nyalo dhiro gigi sani nyaka bed na ng'ama ne ong'eyo nikech nono dwabro dhi chaka fresh. Wewa ruaka ne wakili Ambrose Weda bende tuwaka into the studio marwa e county ma Kisumu kono. Wakili wincho kanyo kaka Tom Nduku loso kakoro wacho ne winjo beneji ohore mos monde owuoyo alanda kod record kata romo mano mar ODM mano hingo igni 20 wacho ni kabera to winjo beni tero romo makamane county masia kaka chiel kuom gino mano mana mar chiwo luora ne Raila Odinga kata kamano in bendi wacho ni nitire puonj mopogore opogore ma mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga wewa godo magi minyalo paro godo to korka korini pana ng'omo winjo benwa timo gi sani mar mondo mi wamed rito Ling'anya mar Raila Odinga wakili. Erokamano nyakwara Mogi Juang era kata ngiso kata luo gima wanyalo wacho ne ma e gima ne mheshimiwa Raila Odinga dwaro kata wacho gima duong his main focus is 1000% focus has been kendo se bedo kao telo e Kenya ka moko go to chala rus me ko michele medere arus kama otherwise Raila won gik mosebedo nyaka ne wachakre diere Moi kapoko modie detention mo wuok ne en one day
idwaro telo moriere kendo nodwa bedo president mondo yud thuolo mar nyorosha Kenya e various aspects kata ka kuonde moko ne nitie chwanyruok kata ka kuonde moko ne nitie leo to mane legacy mane vision moganda luo should focus on emomiyo Raila nyonindo to nindo kowe oganda luo e sirikal onindo kowe oganda luo gi President Ruto onindo ka owe oganda luo ni luuru ka Mama Ida nowacho ni kodhni ema mondo wakomi omiyo an pod aneno ni ka wadhi luwo legacy mar Honorable Raila to wapangre uru kaka oganda mar kawo telo bang' Mheshimiwa Ruto otieko 2032 to yudo ka onagi bende kawo State House donjo kaka president mae gima onego pangi mae legacy mae strategy monego bed ni wagero to wang'iyo to wakone ng'ane nyon ka Mama Ida nyon ka Winnie nyon ka Weda nyon ka Nduku nyon ka Babu nyon ka ng'ane nyon Owalo nyon ka kamano wang'iuru gini mbele wang'iyo gini kwa dok chien detention gede mana Raila gede nodwaro change in this country and change biro mana kimako ka widhiang itelo tikoni mawaluma mawadluka mawachopka nyo nyiso direction so mang'eny mane kia kore ka kiangawa wadilal. He was a man of focus a man of single-mindedness. Gimora mora mane timo ubeni go opera ubeni ya party ubeni itimo coalition and one day this nation milungu ni the Luo nation bende no bed State House kaka president maneno ni wachakuru piagore in the next 6 years 2027 2032 yudo kawa se pangore makam Mheshimiwa Ruto wuok wane wuini ochiek to mochiek tilaro gin to jerewore to los coalition to jiombo so mang'eny ahinya kwa baro oko mwa wachak wabarore mwa pogo wandoso things to wabiro kendo wane makuru wachak betray the vision. Mara Raila ne dwaro the unity of this country. Kan tie ng'ama no came out gan kama I admire most and Raila had opportunity to make or break Kenya. Dine okubedi ni no decide no ero Kenya 2007 2008 dino tingo bad jidogore dikoro jipodo gore nyaka sani ene mano wacho ni yawa Kenya is bigger than me Kenya ni duong' moloya kata ko barna widhiang' marach wadonjuru election waweuru maji odonje coalition government gi Kibaki mano was him mano legacy momiyo ang'eyo ni I am safe nyikwaya are safe nyithinda be are safe because of that he had that chance. Second chance nyoro kanyo jensi okelo lweny ka okelo koko jensi had a genuine issue to kata kamano jomoko bende maparo ne nyalo kawo advantage bende no infiltrate again. Raila wuon chako chumwa ne Kenya is bigger than us. A united prosperous safe Kenya is better mochako udugo piny mokona jaduong' Ruto wati wadonje mondo Kenya bed gi kwe. Those two occasions and to me is the biggest. Keng'eyo countries mawano ng'eyo kia Sudan nyocha kogore kamna katugo podji gore Somali podji gore kure Ethiopia kaman. So those two occasions kiwacho ni tie ng'ama paid a price for the unity and progress of this country. That I grant him. On Mewabe, we have a duty to keep this country united, we keep this country homogeneous, we keep this country in progress. Tomorrow can include making very serious sacrifices. Uganda luke kwa chake ne kiangato baro kiangano kingpin ko chiko east to ngato kingpin queenpin ko chiko west to ngato queenpin ko chiko bomesa. That is not the vision that Baba stood for. That is not the vision we want. Akwayo jo majosol already. Ne doguru drawing board we come together wange direction kajidembele eboru to ka fast kwa se check ekwa wug kiko wug prematurely kwa se check 2032
to wawuka ko one very strong, very rich, very wealthy, very focused, very famous. To jirado ndi kwandi, to wayombo jogo kinyi saa ngwen, to wakao telon, to wanyorosha Kenya, kaka ne Raila dwaro nyorosha, kaka ibendi feel no bed nyorosha. So he's a great man. Let him rest in peace, but we shall make him proud. He shall be made proud. I have seen Aneno Kama Maida is strong, Kendosan and strong, canon is in the Lord, and the Lord will also be with her. Ilero kanyo makara hinya wakili Ambrose Weda kendi wacho ni bera kaji medo mar mondo mi omakre motegno gi sani to warita ne mar mondo mi wane kaka wanyalo sudo mbele kamoro achiel mondo pogruok moro amora kik bede pacho ga to ang'eno odiochieng' manyoro e kinde mane piny Kenya hingo nyasi mar Mashujaa Day kama thundi mopogore opogore ne omimich kata omiyo simbo e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto bende notiyo kod thuolo no mano yango ni Mashujaa mano ma higa mar 2025 en mano mibo bed ka hingo Raila Odinga ma en thuona ma piny Kenya ne olalo chieng' tarik 15 dwe mar 10 mano ma higa ni dago mar mondo mi wawinja ne report mano losnwa kanyo ko jafwambo marwa mano Cynthia Onyango mano kodore kod kaka jatend Kenya William Ruto odiochieng' manyoro no kaw thuolo mar nyasi mar Mashujaa Day mar odiochieng' manyoro e alap mano ma Ithokwe Stadium e county ma Kitui mar yango mosenindo Raila Odinga kaka thuon e pacho kae kata nyaka e thone matinde ni nen jala manoketo piny Kenya mbele nyaka e tho mare. Ruto notwa kaka omedo timo nen Raila kendo puoe kaka jala ma okelo lokruok mathoth ahinya e pacho kae. Report makamano nolosno odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa Cynthia Onyango wabobedo ka wawinje tadera diera wang'eyo ni mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Odinga ibobed ka iparo kod weche mopogore opogore ka wachako kod weche go mago mag bedo kod duond buche mathoth e pacho kae mano multipartyism ma en achiel kuom gigo mane okedo ne e pacho ka wawacho weche go mag duond buche mathoth e pacho kae loso riwruoge mag siasa wang'ene nying Raila Odinga bro bedo kanyo kopogore kod mano katiba manyien mar higa mar 2010 bende koro wang'eyo ni katiba mar higa mar 2010 mosenindo Prime Minister machon en achiel kuom jogo manokedo mondo wabed kod katiba manyien e pacho ka winjane report makamano manolosnwa kod Cynthia Onyango. E nyasi makende mar dhialo thuondi mag piny mabende ong'ere kaka Mashujaa matimore tarik 20 dwe mar 10 higa ka higa matinende obagi alap ma Ithokwe mayudore e kaunti ma Kitui tach Raila Odinga ne omedo liel kendo luor makende ne omiye. This is the man, the legend and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day. It is for this reason, fellow citizens, in his solemn memory, that I invite us all to now stand and observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity. Jatend piny William Ruto paro Raila kaka jatelo makinde duto ne kedo mondo piny Kenya obed kod bidhruok kod ratiro ka oketo para manyime chike kendo luor mamiyo oganda jo Kenya hero pinygi. Raila Amolo Odinga aspired and labored for a Kenya that is free, that is fair, governed by the rule of law, and filled with limitless opportunity for all of us. Baba envisioned and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender. Kuoma, jatend piny omiyo Raila Odinga luor makende. As we emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa celebration in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Raila Odinga. Jatend piny bende oparo moko kuom okenge mane Raila Odinga kawo mane nyiso herane ne piny Kenya mane ogeno mohewo ngimane owuon ka ochiwo ranyisi mar mosruok mane obedo go gi jotelo mane opiemgo. Time and again, he reminded us
that no disagreement is greater than our unity, no ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost. Oparo gi chuny lit kaka Raila Odinga nochung kode bang' ng'anyo mar rowere mag Gen Z manoweyo ka piny Kenya oyiengni kinde mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. I reached out across the political divide. Baba was the first to come to the table to help steady the ship of state, leading to the formation of the broad-based government that has since stabilized our economy and our nation. That is what heroes do. When the stakes are high, they rise above partisanship and put the country first. Raila Odinga katetho mare kinde makuyo pod opong'o chuny oganda. Jatend piny oyuago Raila kaka jatelo mangimane duto ne okalo e sandruok. Karanyisi en twech mane otwe maonge ketho. He endured prison, persecution, and political defeat, yet never surrendered to bitterness or gave in to hopelessness. He said, and I quote, "I have been to the mountaintop. I have seen the glory land. I may not get there with you, but together we will get there." Kuoma, Mashujaa Day mahiga ni mathor wach mare ne en mar jiwo sekta mar sitima. Ote mag dhialo Ling'any mar Raila Odinga ne omako lwasi kendo kete ma opogore kod mago ma osebagi e kinde ma okalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Tom Nduku hiwinjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro e kinde nyasi mano mar Mashujaa ka koro nowacho ni Mashujaa Day mano mar odiochieng' manyoro ma higa ni mar 2025 ne en mano ma koro oket tenge kata oket ayanga ne mosenindo Raila Odinga kendo yange kaka achiel kuom thuondi ma piny Kenya osebedo gode pacho kae. Oyuago Raila kaka jal mane oketo maino mare en ni piny Kenya jo Kenya obedo kod freedom kata obedo kod lwasi mar timo gino dwaro ahinya to ka entiere bwo chike ma pacho kae kaachiel kod weche mamoko. Keto odiochieng' Mashujaa kaka odiochieng' ma koro ket tenge ne dhialo Raila kaka thuona nyiso picha mane ahinya to ne Ling'any mare kaachiel kod weche mopogore opogore kedo mopogore opogore mano kedo ne piny Kenya. Nduku ing'e ni kuom jomosomo malach to ng'eyo ni sama Nyasaye oluongi ka nitie odiochieng' ma ji paro go mor mar gimoro kata mar gino maber ma gisoyudo, en significance ma holiness. Emomiyo aparo ni President Ruto en well researched. An mane momiyo paro kaka jaduong' Raila osewuotho gi Kenya, gigo manodwaro mondo Kenya oyudi, kendo kanya isomo tinwang'o ni jakom despite gik mang'eny motimore e ngimane nodwaro ni Kenya ber. To dwaro ni Kenya ber ma president nye keto ni. President koro luongo e General Lincoln ni gik manyo jakom odwaro boyudo gi kik waketh gi yo moko winjre. Mane omiyo chiwo odiochieng'ni nikech Shujaa inyalo na pare ka gik ma koro timore e ngima itoke ber moloyo. To mane momiyo ineno ka iwuoyi gik ma notimo to maduong' ahinya en paro mariek ni Kenya ne dhi dongo, population ne dhi bedo maduong' mane nyaka wabed county government. Koro en joko ma Nyasaye konyo ma otelo kuondegi mondo kony sirikal maduong' mondo Kenya achieve purpose mar equality manye mama Ida wache lielka. Koparo ni jaduong' ne dwaro mondo somo bed ma very equal, somo bed manono, chietho bed manono, chiemo bed mang'eny. Kwaso yudo magi ne wadhi yudo labor force
mabro gero infrastructure, gero gik mang'eny, gero kambi. My the significance ma ngima Raila ni opuonjo Kenya. Ni kigori gadiera, kendi dwaro ne ber no pinyu, to Nyasaye nyalo luongi odiechieng' ma otengi pinyno kaka odiechieng' moluor. Omiyo kisungu luongo mano kuom jong'osomo ni itho in holiness. Nyasaye luongi ka in holiness. Omiyo mano nyisowa ni mondo wuodh jakom ni odhi nyime maber. Akwayo president bende guluor momiyo jakom gi gik motimo ka jakom onindo. En bende omed somo details mag jakom malach. Temomi iwinjo ka wacho kendo Weda beno nwoye. Emomi iwinjo ka wacho asomo jowagi nikech an Joyce nantie ka Ramogi otho. Mano 1994. Nantie. Kendo wane joma tindo manotegno mane nyalo wacho ni gini nyaka timre to timre. Kendo wane joma nokogolo jaduong' kaka konya ka dala. Koro mae momi winjo ka wacho ni jaduong' nyowewa kamoro kaka party o kaka oganda maluo. Nikech kama paro pogruok nitiere kanye kaka party gi kaka oganda mar luo. Pogruok ni kanye? Nitie adwa ni ng'en ka jakom nyoyudo chance. To jakom nyopogo kombe mamoko, moro dhi Turkana, moro dhi Mombasa, moko dhi piny Luo, moro dhi piny Masai. Odhi owuoyo nikech koro ka president machon bende odhi ogole ji bunyo mako Kenya mangima. Koro moving forward, one as a party mar ODM. Mama iman go fetwa. Kech mama manje nitie kama nyikuode wachne. En with the vision that is already in place. Manye gisu injere president manye di be implemented. Mondo gigi be implemented. Nikech nyaka bedien mama nigi who and where and where. Ene mo amiuru luor koro mowinjore jowa duto bed gara ling ende tiende. To koro wapushe to chak dhiro nwa president or remind nwa president mane wacho gi jakom, mane wacho gi jakom, mane wacho gi jakom, mane wacho gi jakom to poketimo. Moving forward wabro move maber. Emomiyo significance mine no jakom president timonwagi. Gigi onyisowa ni kichunga diera tinyalo yudo kombe mari kata kiso nindo. Mane Paulo nyiso Timothy wuode ne ento neno kandalo ni osurumo. To en gimori ogeno ni Ruoth Yesu bro miye gimowinjire mondo yudi. Mae gik mineno koro jakom yudogi. Iwinja. So one tijwa en to koro bugo kuonde ma jakom nyoweyo. Gineno ni ng'ano machiegni gi gini moloyo jomoko. Ji to nyalo go koko mang'eny. Kendo ji to nyalo wacho nane ma koro aromo. Wan koro nyowewa beyond party politics. Nyowewa beyond Luo politics. Nyowewa somewhere. Ma nyowewa ka nitie winjruok mosebetie. Gigo, I'm sure, ni ng'ama nigi that ear of listening. Kata man gi knowledge, kata man gi winjo, kata man gi ng'eyo gima nye nitie. En Mama Weda. Omiyo an anyalo kwayo Luo gi jotelo mantie mag ODM. Kod joluo ma baby nyocha ni party mamoko ma bende neno no gando nego riwre. Tijgi en respect value mar od jakom Mama Weda nyeni buchegi. Kech buche ka jogi nyocha dhi mame mancha tedo nigi, mame mancha sabo gi mesa. To mama ne manyalo gwelo. Mana kaka ni winjo jatij Naman manene kane Naman odhi nene Elisha, to Elisha konene. Elisha wachone ni dhi nama igwengu che ilingri nyadeberiyo. To akto wacho tan ng'ama jalwiny motegno ni Elisha nyalo choma konena nade. To jatije manowacho ne winj wach ma jatich ruoth wacho. Buno dhi odonji pi, buneno kuo.
Jatich ruoth manyoro nitie. Manye chiegni kama nyilose gigi duto nyen mama. Omiana nyalo kwayo moving forward for ODM and Luo discipline. Wauru mama luor bang mama kotieko ywak. Bugik moko bedo maber. To mama mudhirnwa gik nikech Kenya koro hingo gik ma pode maneno ka ji pachogi. Kenya nye dwaro unity, whether political parties biro bedo mang'eny, we don't care. Whether political parties will do what. Now it is not our virtue. Our virtue and can we attain gik mane katiba. Be wanyalo miyo gik mane vision marwa at the independence time. Free education. Wamiji free health. Wamiji chiemo moromo. Wabuild knowledge. Wagere Kenya. Mondo Kenya be industrialized country. Mondo Kenya be an economic empowerment country. A country majinyala admire. A country that thinks positively. Mane kama koro wantie. Iwinja. Okwantie kama koro jidwa dondre. Mapodi dwa goro. Ngamangima no tho isanduku. That is now not where we want to go. Iwinja. Nitie kama gini owewa. To kama owewa ni manyaka wa move go forward. Koro warango to ngano manye chiegni. Ji duto nyalo bedo jong'wech. Lakini nitie ngama nye chiegni go thol. Iwinjo. Ngama winjo wach ruoth no ema bedo ga ruoth. Omiyo gesani moving forward. Adwa ni mondo gik ma Ruto sotimonwa to koro kwanyal kwano. Emomiyo nyisi na achako ni go ywak. Now I felt very disappointed. No police mobile rito jakom. Masiche moko kare kwa bekri tent mundu chiemo onge. Nye onge chiemo machiegni kita pimo nyalo modho. Mane gima lethna. Kalure ne kroge okono ket makare. Mane malethna kende. Iwinja, danda manyoro governor Masia wacho ni jaluo ne dhano cha. Nyoka nene. Ji chunygi ne lit. Kana lit. Nitie kama koro lit nitie to lit. Ing'ene lit ikogo nyasi. Emo minjo ka ywak na. I would think ni governor wanga. Maja party. Go buru ma party leader. Gujo kombe wetegi. Gipar nyaderiyo. Mondo ODM manyone go Mombasa chokel koni. Mondo jowa manyocho sobero kagero jakomgi. Walosi esau moro matin mondo jakomo bed happy. The dead is appeased. Ageno ni giwinjo kwayo mari. Ambrose Weda kapok wadhi yueyo moro madundo. Gisani, in korka koriko tudore kod twak. Majatend piny Kenya William Ruto nochiwo odiochieng' manyoro e kinde nyasi mar Mashujaa. Makoro Mashujaa mano mar higa mar 2025 noket tenge kaka mano mar dhialo mosenindo Prime Minister machon mapachoka Raila Odinga. Wakili. Erokamano. Aero wacho ni mheshimiwa the president nyotimo gimaber kabisa. Adieri makende ni kwa weyo small differences. Kwa weyo tutuni matino tendo me dalagi. So Raila Amolo Odinga ene as single individual mano dedicate gimane mar temo rieyo kendo nyorosha piny Kenya ka. Emiyo king'iyo kata East Africa ka, king'iyo kata Africa ka, tiyudo ka freedom ni e Kenya kama large, to freedom ni a lot of it I calculate tiyudo ni no chiwore a major part. Ker mar piny bende ng'eyo ni en bende wuotho gi baba, bende wuotho gi Honorable Raila, ne gine together 207, bedo neno kaka ng'ani ne timo siasa, kaka ng'ani ne timo strategy. Omiyo kakoro sama iluong ma contention orum malarruok onge ma ang'e wacho ni kipako ng'ane to dhi kawo go advantage kata kipako ng'ane to dhi bedo go mbele ni makoro yweyo koro ling koro gimolaro onge. Adieri wuok makende mikon mheshimiwa Raila ne en shujaa, ne en ng'ama tegno, ne en ng'ama ohero Kenya. Omiyo gima nyo president otimo en gima ber kendo mae the real meaning mar shujaa. Nyaka ung'e ni history mar Kenya no bedo convoluted. Ondike
kaluwore ng'ama ndiko history ndiko to rucho moko joma ne oko participate motegre mendiko ne mbele joma ne mbele duoko chien koro maendi manyoro ne history obedo written correctly mamano aduoko ne mheshimiwa the president erokamano mare ungeni president wa mwango ni adiere makende no ko ng'ama wito siep ko ng'ama jamriamba ahinya to ng'ama be ok wito siep en ng'ama kungo gi singo to luo singo no ibed ni duong ibed ni chwe ibed ni borabor ibed ni nyadundo oluo singo no omiyo kanyo wacho bende ni singo manegeno ge mheshimiwa Raila ibiro timo singo mango oganda luo ibiro timo ang'eyo kendo anyalo chiwo assurance ni obiro timo en mane en our duty mondo wang'ni wawuothi in wisdom. Let us travel in wisdom. Wawuothuru ka joma riek, ka joma otang', ka joma ong'e kama dhiye, ka joma ong'e gima dwaro, ka joma ong'eyo ni it is possible, it is doable. Wan kama koro bet ridore, diere moi chama ne oko ridre. Ma chama nite detention without trial, to nitie ang'owa, to nitie special, but to nitie police, sani koro ridre nyalo kona dagi. To ng'ama tali yonge. Omiyo the honor manyomi mheshimiwa Raila wageno ni honor no will continue kendo wan bende kaka oganda wabiro kete in good memory. To good memory no nyalo mana bedo ka jogo kata manie party mar ODM kege chak barore gi go koko gi riembo jomoko koni maga dhoke magi onge kodwa magi kia ang'oa mar ariyo kata ni gin giwuok gin one etie mheshimiwa William Samoei Ruto ka obed UDA obed ODM obed jogo mang'eyo kamwadwa dhiye. The focus remains 2032. The focus remains 2032. Presidents mabire pinyi luoka jodala wawachunu gino ene mane gima ne Raila dwaro, mane gima ne Jaramogi dwaro, mane gima Mbaye gidi ne dwaro, mane gima Weda gidi dwaro, mane gima Walo gidi dwaro, mane gima mheshimiwa Thomas Molo gidi dwaro, mane e gima my brother Ray Omolo gidi dwaro, mane gima nyithindwa dwaro, mane gima nyikwawa dwaro. Mano bende polo moro go. Kikwa donje lweny, kikwa kede kindwa wawegi, kikwa larre, kikwa chak gore, kikwa chak brand jomoko ne gin kia gin kia ng'owa kia onyiswa wuon gi kia onyiswa min gi ji kababu giri kabendo wuok bende thuthni gibe wakogi akowa ng'ata mwuok wako ng'ama Nyasaye no chor mbele ka chao ng'ama ong'eyo onge yo ganda Kikuyu no ko Matiba to kara Nyasaye dugo ko Kibaki. Wan bende babo setero mwa chopo kajo moko ne ni oko lakini sani koro wako less together. Baba is too great for a few people. Too great for a small family. It's too great for one party. Kanyo nedo ne ka en mar jo Kenya tete en mar jo Africa te. Koro jo bako ne marwa in mano ni lugo ne parochial view, parochial interest. God loves the Luo nation. Nyasaye ero waken Nyasaye the Luo nation. No meyo no allow leaders mutegno kaka Jaramogi, Raila Odinga, Dr. Robert Huko, many leaders. John to concern be the one very good array of leaders. Elected, nominated, makawa beda ge kathira wich mutegno gari yako manyalo re. To gimadi mon wa yudo gini bangru to onge. To kwa yudo gini to thagro mang'eny mande bede thagwa mar bedo oko e papi gini mang'eny ibiro loso. Wami uru lamo bede. Waketuru lamo malo. Akono ni morna ni mama Eda ni Yesu. Tegno kendo Nyasaye biro tae kendo ang'eyo ni kata mheshimiwa William Samoei Ruto biro kele machiegni. Keturu mna wangu mos bro neno ka kendo en kamo yaro le maber bukone to kara yese taya ansa mane Jaramogi to nawe ni piny luo rumo ne ok ang'eyo ni kore ka yawuoyi dwa wuok morengo ne ka Tanyang' ne ka to Raila ne ka to Uma Muga ne ka to ji ne ka ma kore kowuok chek kata mna ma luga mar andhoga
kia ngo emamodu wangadu ruok waketu ma lugha mato kutendereza Yesu ne kodwa terowa Raila nyowe waka Mheshimiwa Ruto wawuotho together strength courage focus God will see us through. Uwinjo jodala, uwinjo gini, uwinjo. Giwinjo yo makare ahinya Ambrose Weda. Aduno ka mana yueyo madundo gisani ka waduogo kaito bende wabobedo ka watwaka kotudore kod kita osiepe ahinya nyato jogo manitiere paw siasa kit osiepe mowinjo be negi keto nikech kineno kanyo noik kanyo chieng' Jumapil odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya mar 4 manosedhi rutaya Uhuru Kenyatta noduogo kende lien Raila Odinga ka koro kelo kuyo kachiel kod leta mano ma wuok e familia mar jo Kenyatta ka koro kelo ne familia mano mar Raila Odinga kata bedo ni sani oonge ahinya nyato jogo manitiere paw siasa owegi kod puonj mane ahinya nyako tudore kod kit osiep mowinjo be ni ibedo godo nyako Ramogi Jong wakao yueyo madundo gisani waduogo ote magi bende chwal abo bedo ka somogi kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyako Ramogi Juang kendo ero kama na inya kuom medo kete Ramogi TV e twak maromo kuonge chenro mar piny Ling'any mar Raila Odinga. Kaponi ka itudori kodwa gi sani antiere kod welo ariyo, wakili Ambrose Weda intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kaachiel kod Tom Nduku janon weche mag siasa mantiere godo e studio marwa Nairobi kae. Nyako Ramogi Juang ka wadhi mbele kod twak marwa, jatend piny mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta nodok odiochieng' manyoro e lienda Raila Odinga. Sigana makamano kata report makamano no losnwa kod jafombo maro Elizabeth Ajode. Wawinjane e ka waporane wach ni to Raila Odinga e paw siasa ka no puonjo ji kit osiepa no winjo bede yo machalo nade. Wawinjane report makamano monde. Seche buora bang' ik mar Raila Odinga e dala wuon gi makango ka Jaramogi e kaunti ma Siaya, osiepe kod familia moko ne okoke chuth. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ogo machiemo kendo mondo dala gi Raila kata odoko ni nyoe ne ik mare nyaka thuolo mogik ma obolo lo kuome. Ka otelne gi joting' ndai mage, Uhuru ne omolo e rangach makango ka Jaramogi ka ikowe kendo ne oromne gi anyuond Raila magidhi achiel kachiel nyaka e hembko mar Jaramogi kama nyo ike jatelono. Kaka gino manyiso ni dibed ni poden gi mirima e wi tho mar Raila manyori ko timo nende kaka jalmane en osiepne mangita, Uhuru nyochopo nyaka e tie liend Raila kendo kulo wiye e yor luor ka otene kod familia kod wede mag Raila. Bende otiyo gi thuolono mar medo chiwo hoch ne Dr. Oburu Oginga ma en owadgi mosenindo Raila Odinga ma bende ne oriwore kode e tie liendno. Bang'e Uhuru orwake ot gi Mama Ida kendo bedo gi twak gi jokanyo mamoko mag familia kod jotelo kama oting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, manen jagoro mongirore migawo mar somo Dr. Julius Juan, minod mosenindo jatend piny Zimbabwe Elizabeth Shangirai e kind mamoko. Osiep mane ni e kind Uhuru gi Raila itudo kod ywaruok mane gin go e ndalo yiero ma higa 2017, gino mane odhi nyime nyaka e bang' Uhuru bedo jatend piny. Bang'e ne giloso osiep kokalo kuom mosruok mane otimore e higa 2018. Osiep margi ne ochwere nyaka e yiero ma higa 2022, makata kamano Raila ne okoyudo kom kata bang' ka Uhuru ne oyango mar sire lwedo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Nyako Ramogi Juang winjo kanyo mano report mano losnwa kanyo kod Elizabeth Ajode. Adwa nachako di Ambrose Weda ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Raila Odinga e ngima mare opuonjowa ni onego bedni wabedo kod osiep machalo nade ahinya to e paw siasa ka, nikech wang'eyo kita kaka wuotha mar siasa mano mar Uhuru Kenyatta kaachiel kod Raila Odinga osebedo. Kata kamano waneno ka tok ika ndalo achiel kende kata seche mano kende Uhuru Kenyatta kalure kod osiep mano loso kod mosenindo Raila Odinga nodok mar mondo mi omed chwalo kuyo mare ne familia mano mar Raila. Weda. Erokamano gima nyako Ramogi gima nyako ng'e ni kendo Uhuru gi Mheshimiwa Raila ne nitie stage ma sirikal kane luwore gi ng'anyo mang'eny gi weche mang'eny, economy mar Kenya nochopo kama dhi lwar. Mane oket ne Mheshimiwa Raila nogo mopimne mokone ni kama wantie mo ong'ado ni we ago break waduog chien wati kamoro achiel. Mano ema iluongo ni the debt ma Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wangina nego kuom Mheshimiwa Raila Odinga. En kaka ng'ato nyalo joli mai bende tieki mitiek motegno. Notemo jole tok noyudo telo. Gima Raila opuonjowa ni ka in gi focus ni ng'e kama dhiye to chwanyruok moko matindo tindo gi ok iwe donjo e chunyi, ing'iyo kama idwa dhiye. Kama idwa dhiye eming'iyo emiketo wang'i emoma bende owacho ni focus, tarry till the end. Kiseng'iyo the cup that has been set before you, the glory that is set before you, tikoni kanyo. So Raila dine bed no mako ok dotiyo gi Moi, ok dotiyo gi Uhuru Kenyatta,
Mheshimiwa Ruto bende negi gwandorego. To from him walan waneno ni kidwa dhi kamoro dondruok matindo gi weche matindo gi ibende neno tigoge chung mar balo wade goge chung bala kor wuok tedhe. Raila never lived in bitterness. Wabe wapunjuri wan pod wan ge bitterness mawa matindo tindo. Cause diru wi matin kama to Weda gere go koko nyaka kiny. Go koko ke koma. To as a leader to know we should have learned. Kata karach tidok chien. Mbele tigo gine. Kuro mane mokelo that bond. En menoka bond no negi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Bond no negi Mheshimiwa William Samoei Ruto. Bond no negi joka Moi. Mano nego beno mako nege mako nene tongolo mno lau kucha. To mane maging'iyo gi Gideon, maging'iyo gi Moi himself, magitiyo makatam na sama ne jiwere 2002 bang mano to siep bende nodugo bedi abeda. Omeyo mano lesson mawan bende walan an bende puda puonjora okawai na chopo kanya bende tida puonjo nyaka na yudi Yesu kuro tinde mang'eny mi mako mang'eny miliere etie musalaba abenda puonjora weyo. Mheshimiwa Raila kanyo is a lesson ma omiyo Kenya nyo unite in grief nikech ne ok omako weche ok kaka no deal gi Moi ok dinge ni manga mutwe modwa tieko nyote jela. Ok nyal believe eno wuon gima lich ni kata manoganda marwa mar the Kikuyu nation. Mheshimiwa Raila no hero gi makata gi tuo ni ombulu to hero gi ndi. Kedana no dwa hero gi malo kata kaka no hero luo. Mano is a lesson ma jo mudong mapod ngima. Jo matindo, jo siasa mantie, jo kanisa. Ngeuru ni gini kama kaka jimedo bedo better. And at them I will be practicing. Pod jo wane jendo gik manotimore chon. You know gik manotimore chon. Kane podi nyathi matini mako kawuono joge notuo na tongo kachamo joge notima kia nade ngane notamore cholo na fees ngane nokawo lopo kia ngo Mheshimiwa baba opuonjo wane kamede miyo weche mang'eny manono manyalo bedo wasigu iweyo. Yesu bende wacho ni un jogo moting'ore mapek biuru ira mondo amiu yweyo. Let us learn that. So Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, I salute you wangina. Mano was very good. Kendo I salute the Jaramogis for wako Uhuru Muigai wangina properly. Angeo ni President Ruto bede soon will go back. To bede obro nyiso dalili. Unge ni President Ruto tena adua and a go getter. Obro surprise machiegni. Ketu na wangu to ket lam. To waket mutegno. To wadwa guonye wan bende mos. Ma 2032 nyako jolwa machiel kuomwa bid State House kaka His Excellency the 6th. Keturu gini lam oken lweny wang nok nwadhi go lweny malo wang ne wadhi kisera en kisera wadwa sero Mheshimiwa William Samoei Ruto, tuwasero Uhuru Muigai Kenyatta, tuwasero Rigathi Gachagua, tuwasero Kindiki, wadwa sero gi tema sama gi chiewo to nyako se nyom ose demo kete ot warito mna nyodo. Uwinjo giwinjo makare ahinya kiwacho ni sani kore mana dhi mos mana kisera mitimo mos mar mondo mi wane kaka wanyalo sudo mbele kod piny Kenya yo makare. Kata kamano waneno kito siep makare kanye ma bende lero ni Raila Amolo Odinga wanyalo wacho ni ne en ng'ama chunye ne lendo kendo notur mar mondo mi oneni omedo keto siep makare. To Nduku in korka kori wanyalo wacho ni ngima mosenindo Prime Minister machon mapacho ka Raila Amolo Odinga wanyalo wacho ni paw siasa ka kito siepa ne orito osiepe yo machalo nade nikech kata chieng' mane mama Aida golo neno mare mano Nyayo Stadium nowacho kanyo ni ne osumo paro marieka ne jogo magin min oda josiasa pachoka ongisogi ni wasigu mag wuon par mari kikikawgi osiepegi ema ne kaka inyalo rito makare wasike kawuono odiochieng' makiny nyalo bedo osiepne to in ka koro imbe nisekawo ng'ani kaka wasiki to koro idhi timo nang'o ka gisebedo osiepe. En puonj malach ahinya kendo ing'e ni jakom ne en gosiepe ma kowuoyo kode
to nyaka log piny. Mane mo mineno Basanjo. Ana achako neno Basanjo mane lien Jaramogi. Ta neno kosiep no betie. Nyaka nyoro biro yiko jakom. Kendo kanti osiep mane dwaro jakom ber. Neno Basanjo. Kecho tero jakom. Koneno kaka odinre. To suggest jakom ka. Koneno kaka odinre. To keto jakom ka. Mano nyiso wane jakom nyocho sogerre malach. Kendo mang'eyo en kita wod jatend piny machon. Jakom nyocha dwaro ni jakom chalo ruoth kaka Daudi. Mane kata ka nosobete telo. To nodhi oparo ni Saul nene ka. Kata doko nakao Saul nodwa marach. To wacho ni be nitie wat Saul moro mantie to kel ni puth ene kongen puth ne nyathi Jonathan. Man osiep ne kabisa mane kodwa ni gimoro teme. To nyathi cho wende Daudi dhi nege to wacho ni ina duoko ni mwandu baba ni mwandu kwaru te. Mae manye jakom timo go president. Kama nyegi so chope koro nyegi winjire. Ineno kabang broad based. To jakomo chuno bu President Ruto dhi boromo go President Uhuru. Neno ka Gideon Moi jakom nyoketo bu Gideon Moi giromo go President Ruto. Ngeche ndala monyuolie ruoth kata ka ruoth notiyo marach kata ka noti marach tiwe ni Nyasaye. Mane gima jakom nyepuonjo ji. Tineno ko Uhuru ing'el mar Uhuru gi jakom gini ten a historia maduon kata kisoma inoti et Uhuru. Tibon wango na apart from gik matindo tindo gi. Jogi no siepe mane gin kita go ute mane oger nigi imith mane jogi nitie. Koro ginto gino siepe ma okinyalo wacho. Gino siepe kabisa. En mana ni gimo Uhuru temo wacho, Uhuru temo timo. Uhuru temo nyiso ni he meant well. Mondo jakomo bed beyond gik ma jakomo bedo go Kenya ka. To being ni piem en piem. Nyasaye be timo kaka dwaro. Ne nyalo dwaro ne nyalo chopo no ko chopo. To ento neno siep jakomo. Mai gima President Uhuru golo noka. Tana ng'eyo ni gita kawuono por ang'eyo no Uhuru nukuchande. To mana winjo gima mama Eda wacho. Bedo mang'won en jahawi. Nomiyo Abraham okonyo joglut. Kanene orwako malaika mane obiro mane strangers manokia. To wacho ni Sara los chiemo mondo achiem. To ka jokoso yieng to ng'ise ni ng'en wan kata wadhiga to wadhi tieko Sodom Gomora. To penjo gin to be ng'ato nyalo dong'i. Ni kantie jogi moko to wanyalo rango kaka wakonyo. Ema nodhi omogo Chilut. Nodhi omogo joglut. To gimiwinjo ma Weda wacho ni rango chien en gima rach. Nomiyo Chilut nodong' ni gire moro odong' odhi omo. To sa oromo mitieko go pincha. En odong' kuno. Emomiyo Weda wacho ni koro kik wachak wadong' chien kaka oganda. Kata kaka nyuola mar ODM. Mondo wane kama nye jaduong' owewani. Koro wagere. Ma wang'ni kaka President nyoso timo bomiyo jakom ma recognition on a Mashujaa Day. Koro be ni gino will be in history maka President moro chung to kwongo paro Raila Odinga. Nikech en go values. Ji duto to kedo. But koro Raila to go values. Moloyo. Jogo duto mano kedo. Kendo nitie kama we Kenya. Ma Kenya ni koro sani. Wane mwanyalo kethe. To endo nyowewa kama ber. Owewa kwa ni county government. Owewa kwa wachon manana president. Gima koro deal go kabisa. Ma kikirang neno wedu. Kikirang neno ngano. Enu kuo makayem. Mani mwa deal go kabisa. Mabende nyine na kwa president uchako uwe kageri kabisa. Mathoni moduoko lal mar jaduong' ni moduoko chia mar president chien. Iyo mar jomosote mumibade. To mane kama nye jakomo chope. Temomiyo simo ki i copy example.
Ineno kaka Kagame notwe nyaka joma very close with him. Nikech dongruok mar Rwanda. I believe aneno ka ji nye walo mang'eny. Sani ka president bro yiengo lang matin. No okay, unu walo uyanya to unte mumiyo anu karito piny maber. Uyienga yengo lang matin. Lang mane? Ma babo oro ji ne duwam na jokande gibi wachi kot ke gimomiyo gimayo jo Kenya. Ibo neno ka ji koro moro chako ywak. No, nu president koro timo marach. Tineno ka ginto gibuyo. To ginte ma gimi president obek nyatiyo maber. Sani ko yengo lang matin. No okay. Kara koro katiba mowacho no kara koro wotiu kaka katiba no dwaro. Emomiyo ananyalo wacho nu osiep makara ni kinde jogo mosotiyo pinyni. Ng'ato kara koso dongo bo gik mobedo ruoth. Kik iwe nen gi kido manyien go nyoro cha. Mane gima jonge. Emomiyo samini tiend ruoth ka. Kik iber ng'ama timo gik moko magalagala makino mini dong' oko ka jatelo chobedo ruoth. Iwinja. To mane mo mineno ka inena awuoyo kodi ing'eni Joyce. Wan joma nyocha ni tiend jakom. Manyocha ni opportunity manyalo wuoyo gi jakom. Even on character mag jowa gi njo ntie ka ko wuoyo gi jakom. Nyoro ntie gima nya somo. Tanwang'ore jowa ikara pod tindo. Jowa ikara joma ncho ng'e jakom ka tin. Emomiyo winjo ka wacho no. Apart from gik mineno gi te, nyocha wan gi envelope. Gi secret. Ng'ama nye chiegni gine mama. Mondo mama ochak gero nyingwa mondo dong malach. Mondo wabwa chop gik ma Weda dwaro nwadhi donjo 2032. Nukoro wadhi dwaro ruoth. Wakwong walos manye jakom dwaro gi. Ki jakom nye prepare ruodhi kaendi. Koro ng'ato ma Nyasaye konyo bo omendni nwamiye lwedo. To gisani ta nawacho ni the secret in the envelope nego mama. Mae manyalo wacho na jakom onyiso no osiep ber. Kendo karo osiep ber kirito. Neno joma nyineno nyodhi ywago jakom kate. Nyigi nosiepe jakom in one way or the other. Nikech kaka ibiro wang' tineno ka jakom otero 1 million. Ka ng'ato tho, tiwinjo jakom nyoro na 100,000. So long as nwacho chopone. Joge gi manyalo gaji, to jakom to negolo. Iwinja. Temo mi neno ka jakom otho ji mang'eny ma jomoko bolo are in the wayside. Ndi jomoko mane nitie mane very powerful to nyogi onge nyaka sama nye koro jakom onge ni. Nikech ang'o makosa magi. Temo miyo jakom moving forward. En gimi winjo ma Weda wacho cha. Ni watimur gini malong'o. Nikech Weda giro wacho ni kwa loso ODM motegno ginyalo duogo. Mondo wabeda family. Koro nyalo we wach mag UDA gi duogo korwa koni. Koro kobi koni ka jaluo biro ka ja ODM. Nikech wan gimo adech wote en ODM. En a party manye jakom oweyo ka very strong. Kendo ne ntiere kod ji mopogore nyaka jogo ma ok gin joluo. Yes. Emomiyo wan wadhi dong' as a family. To mane momiyo winjo ka dwaro Mama Ida nikech an ang'eni kaka jakom nyocha pango gike. Every tribe is considered. To ene monyalo remind president. Ntienche na winjo ko wacho jakom ni ng'ane chando nego ber kama kama. Ng'ane cho nego ber kama kama. Mane mabro tego wa kaka ODM. Makata president winjo ko wacho no bende gimoko biye en ODM olal. Oko wacho no dwa biro ng'iewa. O wacho mana na osiep moso bidi kindwa ni. An bende nan ka. To nadhi ayawo dala moro. Pod wan joka ng'ato. Wanyalo wuoyo. Temo mi winjo ka ng'isi ni jakom ne dwaro ni ODM 20 oluong ng'ata madibed ne ni inception mar ODM. Nyaka Uhuru Kenyatta nyodwaro. Nyaka President Ruto nyodwaro. Nyaka Mudavadi nyodwaro. Jogi nyaka luong mondo ware focus. Mondo wang'e ni wadwaro ang'o. Koro wanya bedo maber
kwa ng'eyo ni mae gima wapangi Kenya nikech gima duong' gima mineno kwa yuago parties mang'eny en pogdi kwa luoro katiba to kwa nyalo luoro katiba marwa ma Kenya bwa tiyo kode yo makare parties gi biro na bedo ute mwadhiye they will be of no meaning to gima mineno kwa dich ku parties gi en nikech pokwa luoro katiba ma Kenya inwango ka gavana kobedo koido loch to nyathine ne ka owadgi ne ka tenda en momiyo joge en koro yudo ka yudo mwandu magi gik makatibo ko wacho ni gini gitim koro magi por gik maketwa ni kipo kwa luoro katiba emomino ka luoro ng'eny no ni biro nyiew party ni biro tima kwa luoro katiba magi biro na bedo ute mwakale ing'isa ni wakaw yo moro madundo nyakora mgejong adwa ni wakaw yo moro madundo kwa duogo to abo bedo ka waduogo e tielo mogik kama bende abo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalonwa kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Niti bende ning'eyo gimomiyo ni chako chich koda kai kawuono. En osiepni cha. Pari gima dhi nyime ngimane sani odwa ni jok moko bende okalie gigo. Kanye kuma chich mari owuokie. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni nyakura monga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Lafu ticha dek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Kichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magajong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bedni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni umie strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri
kod Trevor Ombija. Tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejuang itielo mogik e twak maro e chenro mar pinyo kiny makawuono kama medo twak otudore kod Ling'any mara mosenindo Raila Amolo Odinga ng'isi nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yore duto te mag tudruok okinyi makawuono. Asomane moko kuom ote achiel kachiel owinjane paro mag joneno magwa. Injinia Lazaro Kanyamboka wacho kae ne okil Ambrose Weda asebedo ka chiko ita ne twak magi. Anyalo wacho ni in ng'ama kendo you should be part of Luo elders kendo ikonya ng'ado rieko. Sani koro jomoko biro e maja mondo otem pogo Luo. Lakini ka wachung strong to pod wabiro bedo deciding factor in Kenya political landscape. Joma ok riek wacho ni ber mondo jomoko obedi opposition. Ka jomoko bedo e sirikal, an awacho ni wan kaka joluo, our mode of politics en wuoyo kod one voice. Chung motegno kamoro achiel, mano e kama oganda moko temoga admire unity marwa. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho kae ni Raila ne en jatelo mamigosi kendo wamor gi kit ika manyadhi mane jatend piny omiye. Jakom ne en jal mariek ma ji ohero. Thoth josiasa ne oluore, osekonyo oganda mathoth ahinya josiasa. Joma ni matek gin joma nomiyogi direct ticket e ODM, sani en tiyo ne jopiny. Joma nong'iyo ni miyogi direct ticket e ODM, sani en tiyo ne jopiny kata okiri oko. Mogik to Uhuru to ne en jatelo makare, limbe to ero waneno kotimo tok ik. But the hidden agenda behind the visit ema ok wang'eyo. Uhuru noriwre gi Raila out of love for the country. Lakini tiyo gi Raila to en mana ne piny nochomo ya kere keke, koro no onge choice. Koro oganda Luo oriwre obeda gimoro achiel. Chuki manono, josiasa owerego gibeda kaka baba ne ok mak wach. Aluo twak ka an umoja enako. Mago mana moko kuom ote Nyakwara Mugejuang chwalonwa okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Bende yiena mar mondo mi asom ote kalore ni wang'eyo ni kalore kod tho mano mar Raila Amolo Odinga nitiere jotelo mopogore opogore ma bende nochwalo ote maggi mago mag kuyo kachiel kod let. Ka bende ote moko bende podi donjo nyaka sani. Ka mano ote moyaka ker Alur mano mar Alur Kingdom wacho kanyo ni condolence message to the family of the late Raila Amolo Odinga. Wacho kae ni I have learned with profound shock of the untimely death of Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister of the Republic of Kenya and an outstanding elder in our Luo community worldwide, which occurred on the 15th October 2025 in India. Wacho kae ni on behalf of the Alur people of Uganda, the Democratic Republic of Congo and the diaspora, I, Ubinu Philip Olakar Rauni III, Mano the Lebtong, kata spearhead of the Central Luo, join you, Mama Aida Odinga and family, the greater Jaramogi Oginga Odinga family, the paramount chief of Ramogi, the Luo community Ramogi, and the people of Kenya in mourning the passing of away of the late illustrious Right Honorable Raila Amolo Odinga. Wacho keni Raila Amolo Odinga was a Kenyan nationalist and Pan-Africanist par excellence, and a true force of nature whose untimely demise shook us to the core, because we strongly believed he had more of he had more to positively contribute to not only Kenya, Africa, and humanity, but also to the progress and prosperous future of the greater Luo nation. Actually, that Raila Amolo Odinga was the most illustrious son who was willing to give his all for the greater Luo unity and movement is not in question. In that sense, the passing away is indeed a great blow to the Luo nation worldwide. To Kenyans, Africans, and humanity, what you saw in Raila Amolo Odinga is emblematic and symbolic of true
Luoness. His ability to disagree agreeably and compromise despite adversity is a true mark of a typical Luo, hinged on the long-held Luo principle of aja, mano truth-telling and justice. The demise of Raila Odinga is not in vain. Rather, his departure is a rallying call for greater, deeper and stronger cross-boundary unity among all Luos towards a brighter common future and shared prosperity. His departure is an inspiration and aspiration for true global Luohood. May our brother Raila Odinga's soul rest in eternal peace. Mano Philip Alakal Rauni III, Mano Ubinu Pa Alur, kata King of Alura, Mano Mawuoka pinyno mano mara Uganda. Kata kamano mananya kwa Ramogi Jong mano ote mana somo kanyo. Maga chiel kuom ote mago maga kuyo ka chiel kod lit mawa medo neno ka jotelo mawuoke pinje mopogore opogore medo chwalo. Ambrose Weda iwinjo kanyo moko kuom ote ma wamedo yudo kata banga tho mano mara Prime Minister machon mapacho kae Raila Odinga, kendo iwinjo ote mano mara King of Alur, mano kubuke pinyno mar Uganda, kende ne mochung' ne joluo, mago mane pinyno mano ma Democratic Republic of Congo. Ma nyiso nango kit kaka Raila Odinga telo mare ne jo Kenya kachiel kod Africa ne piny ngima. Nikech wang'eyo ni lala mar Raila Odinga ok en lit ne jo Kenya kende, en lit nyaka ne jo Africa. Parni Raila Odinga ne nitiere kod lemo ka AUC mano mar infrastructure. Matene ni Africa bende olalo gimoro, piny ngima bende olalo gimoro. Wakili. Erokamano. Waduoko ne ker mar achol kumoro message ma condolence. Gima ung'eyo kata ka ok ung'eyo ni Mheshimiwa Raila no ofuono Oganda Luo. Oganda Luo here is LWO. LWO is the wider group of the Luo community. Manakaka de watch ni Bantu. Mau tingo Achol, to tingo Lur, to tingo Langi, to tingo nyaka jo Luo ma Kenya kama Uganda ma Tanzania. Jogi ne o interact go temo yuayo machiegni. Kendo no diga kuonde go ne omako gi mutegno. Yanen leader modonjo pi to donjo malo be. Omiyo ka winjo ka Africa yuage neno ka Mheshimiwa Ruto bende okete mondo kaw kom maduong' e Africa ma bende no yudo support mutegno en ja achiel ariyo adek mano loko pachgi dakika mogik. So en a leader mar Kenya, en a leader mar piny Luo, en a leader mar Africa. E kaka medo yueyo e kaka nyinge bro medo gerore. Koni jasike duto mayande bende ugiwinjire go koro bibro yudo kako na kato ne baba berie, kato ne baba berie, kato ne baba berie, kato ne baba berie. Nikech koro the legacy, the history is being written. Gimachielo manyalo wacho kik ng'ato wachi no wan oganda Luo wan oketwa ne tichwa en keto sirikal tesre kitwa en opposition. Raila timo mogoyo opposition morie Kenya moloso mokelo freedom ma en owuon ene manyowe luoko we broad based. Jaramogi noteme matin manowe mowe Luo nus e sirikal Moi, lakini baba tanyo weyo ndani ng'ama bro temo golo jirwa be wan ka wanarad kod ndikwandi ume kwa ume telo ma de dwaro next ene de dware on the basis ni wanie ka kami kuodho piny wakuodho, kami pogo jolweny waluoyo, kami mule bunde wa mulo, makoro wadhi naloyo jomoko ge katira wich gi rieko gi skimming. Saba go wan mwadhi ndiko ge to wan mwadhi kwano ge inside. Omiyo jotelo be madwa emerge on that basis. To kata ka wan their own disagreements, to bed internal in the house, to approach the country as one united, strong sub-nation in Kenya. Kik wang'eni ng'ane onge ng'ane. Aneno kasani jomoko sechako go jowadgi kwando pugo.
awinjo kia babu igo koni, kia ng'ane go koni, kia ng'ane koni. Jothuro chieno. Wang nok no yin. Wadwa ni ji obed united makwa debate to wapogore mene paro e room achiel. Wajmone one ODM, one jango. If it becomes necessary that we merge ODM with UDA and Ruto, wati murumano wawe uruchako nikech jidwaro safe zones. Wa focus a presidency 2030. Gini wade kawo Jothuro ana nene wade kawe one of us bro kawe maler kendo Ruto dhe miyo wago. Omiyo mang'eny matindo kiang'o wange tesre wauru Nyasaye ne kodo Nyasaye bedwaro luo tel. En mano miyo Raila mondo yawe mayom mondo ket ni demokrasi nyalo kawe bende to jibo luo e Kenya ng'e ni luo bo tegno luo mara yuoyi. Maduong' ahinya bende ni bedie ure Yesu jodalawa. Yesu ne manyalo kweyo chunyi ng'ama nyo hero Raila. Yesu ne manyalo kweyo oganda luo. Yesu ne manyalo tero mbele. Yesu ne manyalo gerowa. Bang'e Yesu utongolo be udwarie. Muma wacho ni pache ng'ama lwete ni nono ji ochayo. Joma bende jotelo wadwa ni udonje businesses motegno. Jaramogi neja business, Raila nyoja business motegno. Ma kidwaro ndege ma kato dhi Kwale. Tisego. Okochuno nde our leaders nyaka bed gi pesa. Wabedo gi top businessmen, top farmers, top ang'owa ma kidwaro to kono okay, anera golo 5 million. Yeah, I got ndege kono gi kono. Gini wadwaro in a multi-pronged, strong way. Uwinja jodalawa. Givinji yo makare ahinya wakili Ambrose Weda. Nduku in korka kodi kotudore kod ote ma bende pod wamedo yudo kowuok nyaka e pinje maoko. Ok mana e Afrika ka kende nyaka e pinje maoko. Ano kwadong mana gi daka matin kende to tieko twak maroki ma kawuono. Ing'eni jakom yo ywagi piny mangima. Kendo pinje nyoro mos makende. Ma sani kora kwa ng'eyo kada nchwan gi jatelo. Gima duong' en ni Weda kete kama chal ni Raila nyowe kod joluo. Wan Raila nyowe waga party manigo vision matelo na Kenya. One kaka ODM, we are going to work as a family. Gimwa ng'eyo ni nitie gima nyocha jakomo weyo go President Ruto. Mangama ni proximity of that knowledge and Mama Eda. Emo akwayo na President Ruto kama initie ketnwa Mama Eda machiegni mondo Mama Eda udhirnwa gik manje jakom dwaro ka. Jakom nyowe in public 10 agenda. One ginadko report. Magi gik maka president oloso. To wadhi bedo go Kenya manye jakom dwaro. Jogo man kanyo go bendo ng'eyo. Nuburo bedo ni jomomi gi yudo gimoro. En President Ruto gi jakom Raila Odinga kalure gote manoweyo makoro proximity mar that knowledge Mama Ida man go. From there, waburo bedo go kura makede go to kichak wache ni dikwan osonge ng'ama dhi yombo ka diere mane Kibaki tuo. Mane kama paro ni paro monego wamaki. Kore iye kanyo ema President Ruto bro neno no okay. Yo ando koro ayudo 2027 abro wok bangi ni beach. Atim nango. ODM as a family kendo bro dibet pain. To koro mwadware ju luo ka Weda. Tom Nduku gini koro wabedo piny wan joma ni nitie gi Jaramogi wa utho Raila koro wanyiso gi wando kuomuka ka gini obiro no aka wakwangwa convince jo wanyo wan go ODM maoko gi wanyis gi ni wan
to wanyalo koponu ane moido gin to wanyalo miuma guma to wado kiri joma bende support President Ruto to wangiso ngin wan wadi maintain uma guma omiyo mi support kaka jogo manyenu kodu e wuoth manyo wuoth achiel koro kwadi kaka joluo wadi kaka family manyo wuotho go principles ga ideals manye jakom Raila go koro wayudo gini iyo makare iyo mang'won mondo wawe Kenya ka structured in a proper way angisi ni Joyce benwa nyalo yie luwo katiba ma Kenya parties gi ok gimoro magi nyana bero ngas ma ng'ato ringe they will have no meaning gimoso mi wan political parties gi en gan kech diro moko nitie koro gimo wadwan watim sani moving forward mana ngisi I am more concerned gi gima nya jakoma weyo temo mi anyalo wacho ne jakom nyocho ng'eyo jaluo kamora mora ing'e jakom kani go mbaka ting'isi mene gwengu tibiro winjo kopenyi to ng'ani ng'eyo kora kichaki ng'en to kara jakom ni ong'e ji machal nade nikech anyalo ng'isi ni kata mondo rengo bed MP 1979-1980 jakom niga beleta golo wadgi ema ne gibiro campaign norengo omiyo emomineno kane sama ne multiparty oyawre to nene wadongo dichiel nikech jakom ni gin gosiepe makta wa malo gini ne gin osiepe kod gi chon through muliro so ji osowuotho mang'eny gima duong' en koro ni wadwa dong' nade kaka Kenyan family nikech ok wadwa nwa bende wadwa approach gini jomoko gin enemies ineno ko uru no kodwa ngiche no ganda ne ka Nyasaye okonyo wa mes President Ruto ka nyaka wapidh wano kwa bilao weche moko ma nyocha matindo gi kata magashagwa wacho gi mago weche matindo ma ukoro wahingo donje ka jakome manye klawre kod gi wanto wadwa lawa koro wan kama ineno ka president die Uhuru ntiecha to president ntiecha macha mwadwa no yaw globally tadwa na ngis Weda ni wan poko chopo kamwadwa thinking ka joluo wan jakom nyowe wakawa na family Ramogi nowe wakawa na family ma Ford to kaka ne wabare Ford no ema ne wadugo wa mess go our future mane wa unite bwado ngi Ford ne wadwa former lodge tingeno opposition poko former lodge Kenya gani ke gik matindo tindo mano kwa nyali yie kendo mondo wachak wadogie emomiyo wakwayo ne arane mosma woka ngeche ni wan kaka luo be koro nyaka wachak dwarore ne wachak dwarore ma walimo nyaka jowa man Uganda walimo jowa man Sudan walimo jowa man Nigeria mondo wabedo Uganda matut mondo wang'in to jowa man Nigeria ka gin to gidhi nade ting'en gino sotamowa nikech jowa man odwa succeed ne gin jo Uganda to gibedo giduoge gore mang'eny bo gilal oito jok gini ne gi fall out gibe ne gi gore nikech kirango gi mokwongo joma ne otelo Uganda ng'eny ne gin Nilots to dondruok magi matindo no gi gore mo mineno ka kori tawala gi be mo mineno ka kori gi so thagre gino moloyo wan ng'en berberie kata wathagre to pok watelo ka ma wan telo makoro so bedo manyeche chini kod wen mar President Moi to kod mar Ruto to mar Moi cha ne waonge ga deals manoriyo wakode to mar Ruto ni to nyowa chako gera deals mariyo wakode emomi wuoth kode nyi chiegni to wuoth kode manyi chiegni jakom nye dwaro ga wuodhi ni mondo riwe gi constituency man no wacho ni ka utudore kod poro wach mano se poro wach godo kod mosenindo Raila Odinga mano nyuolo paro mano mar gero dag stima mar nuclear siaya ka kod kata loso apaya mano mawuok Nairobi ka kochomo gwengo mag Busia mar mondo mi obed dual carriage ndacho kolo mano mar SGR bene nitiere dwaro mano maneno no chopo nyaka gwenge go mago mag Kisumu nyaka Malaba magi mana moko kum chenro mageno ni bobed ka iketo e time yo makare kata bedo ni Prime Minister machona Raila Odinga to koro sewewa wadongi daka beach kende twetiko twak marokinyi makawuono Nduku dago mar mondo mi chak kodi kachiel kod wachni mogik kawatieko
Kwaneno diche manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne omiyo mano mosenindo Raila Amolo Odinga wanyawacho no simbo mamalo mogik e pacho kae wach makmana dono mule mana matin wamule mana wiye kaloni ni mane twak mado twak e mbakoromo to dago mar winjo pachi kachiel kod Nduku ka watieko mano order of the golden heart CGH maino simbo mamalo mogik ma idhialo godo oganda e pacho ka to ng'eno oganda e pacho kae ma imiyo gin mana jogo ma osechopo kata osebedo jotend piny e pacho kae mano tiende nang'o kachiel kod wachni mogik kapok adhir Nduku. Ing'eyo nyicha nyisi gimoro ka ni timo maber kata geno kuom Nyasaye nyalo miyo Nyasaye miyi gima piny ok ne nyal miyi. Gima na wachi ne minenogi na wuoyo ka ng'eyo na somo Raila chon kene ng'ama ncha wuoyogo to gimineno President Ruto timono Ruto time kaluwore gi gik mabe nyo neno na dear this is the president that didn't become one to kara piny no hero bwana ni nen jatend piny mar jopiny. Yes, piny no hero bwana ni makata kani nitie ne okotelo to kara ne gin muskil matindo tindo ne gin arithmetic moko maonge tich temo miyo benadwa na joluo in the principle ma gimanye Ruto miwani ing'e Raila nyowewa kwa chini one shot to go only 212 votes to be the president, only that shot on that koro gik ma nyo president otimonwagi ananyalo nyisi ni this is the highest honor ma president nyo miyowa ong'iso wan Raila ncha jatelo kendo e ngimane ong'eyo ni Kenya nitie because of approach mare manomiyo Raila kendo lwedo mane Raila omiye emomiyo Kenya nitie. Gima nyalo aje gi gima nyomiyo Raila no, let him be a peaceful man. Wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en sani to waywago jaduong'. Koro mondo wa practice ngima jaduong' yo makare to wabende wahere kaka inyalo hero dhano wadi wuon. Jakomo prove nwa ni nyocho hero Kenya. Koro wan bende kamwantie wa prove nwa hero Kenya. Mani mwabro gero go legacy mar jakom to anyalo wacho na goyo erokamano ni jogo duto manyobiro konyowa yiko jakom. Kenda goyo erokamano kenda jiwo chuny familia mar jakom ni ng'ama king okuthoga, the king shall live long. Mane ma kisungo puonjowa. Koro living long ma jakom en jukumu mara gumara ng'ama chielo gweda gini mondo watim maber mondo sama kori wuotho to jiwacho ni in wuod Raila iwinja joluo duto the challenge mwan go sani en ni idwani iwuothi ma ka ng'ato nindo wacho ni in wuod Raila Odinga iwinja mane kama nyalo wego joluo mane challenge manyalo miyogi. Let us be good people, wabed joma beyo, wabed joma herore to warit mor makende mar jaduong' Raila Amolo Odinga to ODM to pargi mawacho ni erokamano ahinya to Nduku janon weche mag siasa. Wakili Ambrose Weda ka watieko kodi okinyi makawuono odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto miyo mosenindo Raila Amolo Odinga osimbo mano mar order of the golden heart CGH maino simbo mamalo mogik ma idhialo godo oganda e pacho ka oganda mosebedo mana jatend piny. Pachi kotudore kod mano kachiel kod wachni mogik ka watieko. Wakili. Erokamano mano chiwo ne Raila, Honorable Raila order mamalo en gima ber kabisa kendo anta paro ni mondo sirikand Kenya oket gimiluongo ni an award. Oket an award mabedo celebrated with speeches ga ngoa e Raila Odinga Day biro pango mos to mage tedonye nikech ma hero kendo en a teacher kendo en ng'ama wa emulate omiyo details gik madongo aparo ni ker nego bed ni biro chano kanyo mbele. Mogik yena mondo aduok erokamano ne the media house miluongo ni Royal Media Services. Umiyo jo Kenya mang'eny, oganda luo mang'eny o celebrate o follow kendo oiko Raila from their homes mondo ok nyal chopo. It was a mark of friendship. And then the chairman himself
Sir S.K. Macharia came out to mourn his fallen friend. Eruru Kamano, God bless you. God enlarge your territory. God cover you. And may the Royal Media House be rich and wealthy with a wide range of reach. Marareo wa miuru jotendwa mo redi ni serikali lwedoge Lamu wako uru Mbade, wako uru Wandae, wako uru Dr. Raymond Omolo, wako uru Oalo giri jomani ye kuro luga giri waket gi Lamu wako gi wa support gi ke kwa beno waketa nyenge gi honge okanyo wakwaneno no wako gi mondo gibed jogo motegno mogik wamedo keto mama Eda Lamu ni Nyasach kwe majayarji manigi kwe moyingo kwe madhano nyalo chiwo oriti otai to tanyi thindi to tanyi kwai to taka Raila to taka Jaramogi olosu makaji oneno to they see a sign and a wonder of the goodness of the Lord. Unbendo ganda luo ta u Yeso. Amen. Yala la tibim kende okoro. Erokamano inya wakili Ambrose Weda kumkautulu mari okinyi makawone chope studio marwe county makisumu marmondo mi riure kodwa etwak inbende to Nduku erokamano inya kumkautulu mari mar chope studio marwa wabede twak nyakwa Ramogi Juang inbenda goni erokamano inya nyaka giesani mibedo kodwa nyaka ne wachak twak maro okinyi makawuono sani koranno kanyoka osekalo dak achiel kende tok sadek maro okinyi manyiso ni twak marwe chenro mar rupiny orumoge kanyo to mana kiwinjo kaka jotelo mopogore kachiel kod welo mopogore osebedo kawacho mago mwaluonge studio kae ni waneni warito Ling'any mar Prime Minister machon mapacho kama osenindo Raila Odinga gigo duto mane odwaro notimre Kenya ka winjo beni keto maino maneno ne otimore yo makare to maduong' mogik waket piny Kenya mbele moloyo dwaro magwa wawege nyanyato ne jo siasa mar mondo mi jo Kenya omed dak kanyakla kendo kwe omed bedo e pacho kanyakwa Ramogi Juang oriti masani chenro mabiro bang'ma en mbaka oromo mibobed ka itayo kod nyawadwa Sharon Ong'aw riti nyinga Joyce Oduor.